ere siasa masana. Nyochi neno kate tondubui ka nyocha Pauline Njoroge wacho. Ma en achiel kuom joma mane weche mag mbui kendo motegno kabisa. Nowacho ni kineno ka jatend Kenya Kwanza William Ruto oyie gimoro. To mano ng'eni mane gimo kadier. To kineno ko tamore to mane gimi ng'ina dier. Koro ineno kaka kuno wuok mo wacho ni gicha okwedo gi yombo ndamo mokalo. Koro ng'eni en mano organize gima chalo kamano. Giji kutiyo gi jogene. To sami neno ko dagi in wakili in gi neno minyalo pedhi nyim kot. Dong ineno kata ka DCI no se wacho ni no mak nyithindo mo mak ka no magi gi 50 shillings siling 55 note ingeni kata nasani kingia sana okinya yudo gi ipo yudo ga 1000 gi 150 moko gi gina okibyudo gi siling 55 mo mak roba ngeny matano kaka no mag vinyana ko nyiso ni tija siasa mono miyo gi pesa ingeni gi ne ero kamano umulo en wach mabendo mako piny gi wuora ngeni notimore Kondele Jimwanji kano dhirongo embe nyomonje gi jomoko gik moko sebedo katimore marango miyo joma tindo nyaka tigo e kinde mag siasa gi mokwongo VJ wan gima wada wacho ni mano gima rach kabisa gima notimore Uasin Gishu ok en gima ber kendo emomiyo jotendwa kaka wan Kenya Kwanza no wacho ni mano gima ok onego bed ni iweyo kamano kendo no wacho ni DCI nyaka koro wuok ma investigate mama kijoma ne otimo timno nikech okinya wacho ni josiasa orogi kata gima notimo ne Ruto Kondele okinyalo wacho ni jakome manorogi intie vijende moko matindo wuok ne gin ginyalo migi pesa matin mondo gikel koko ne josiasa jasiasa moro amoro obed Raila obed Ruto obed ng'ata ma campaign mamanyo piny oyiene dhi kamoro amora nikech Kenya en marwa wate koro ng'ato usa sera mare kosetieko uso sera in kaka japiny kaka jowombulu in miyiero niya ibro gochone kata ok ibi gochone but wach moro mar kelo koko mano to watamore kendo gima wakwedo sana ni sani wasechopo kama koro ji laro kom to vijende kik wuog oko nikech vijende onego bed ni sani gi nono ni to sera mane mabro konyogi vijende mang'eny onge tich vijende mang'eny dwaro timo biashara sani kik gibed ni miyo gi pesa mo matin to gidhi gorego mano bechgi keto bechgi bedo matin koro sani gin gi yie gibed kamoro giwinjo jo siasa ka gisewinjo jo siasa ka ng'ama nigi sera maber gidhigo ng'ama nigi mok gidwa sera ne ombulu gibro go ombulu ema bro ginene kendo wanyiso jo ODM gi jo Azimio be ni kaka no kwedo wachni nikech wachni ne rach kabisa to waneno kata ka ker mar Kenya Uhuru Kenyatta bokwede to onego benis kaka okwede no kiwango mag jogo kwede no bagimbe gi kwed seche moko ma Ruto oriemb kamoro kata seche moko kaka Wanjigi no riemb Migori kaka njoriembe Kasarani kane gitimo NDC margi no mak Wanjigi huch no tere ng'wech kabisa koro mano sani koko mora onego kawo kete kamoro achiel onge koko matin onge koko maduong koro DCI kata government gimonego gitim ka en siasa ni emoket ni emanotemo omiyo yude pesa jo siasa go maki nikech okorgi ginonego maki kendo twegi mondo nyis ni government mar Kenya ok dwar weche mag koko sani kendo mano gima rach kabisa VJ gima nyalo temo wacho to mato kura do wacho in general jo matindo kata bedo mana ni nitire larwok kind jo malaro kata mana kom mar MP inyalo yudo ka aspirant kata mana for example ka bondo kasipo nti aspirant Ivo Barati do ka nitire gudi tipo yudo ka ng'ato nitigi jok ma supporte kata maluwe moteg wanyiso vijana matindo ni kapo nono ni okiyie gi candidate mo kikidhie mkutano mare wene aweya kiwinjo no dhi kamoro we aweyo dhi ousi gire no jok muyie kode we odhi e function no ousi uwuogi jogo otim gimo timo kanyo hai imbe ka candidate ni medwaro cha ubiro kamoro dhiyo dhi winji gimo wacho yai wawe ukelo koko ni yudo ni kata mana within community kwende mwadake yudo ka governor ni nigi candidate gi supporters ge governor machielo nigi yudo ka jigore ma jomoko waiting magi ni neno kata gima notimore Mombasa dire moko chien kacha chaka na Sarif Nasir nigi wafuasi geto Shabalbe nigi wafuasi ge tido ka joge gore ma kendo yudo ni kijana moro wito ngimani kora do kwa jo matindo ni siasa biro to kendo kala erokamano koro waritu ngima wa to wabedu be jok mobolore
gi jo siasa kik jo siasa tikodwa apare ni wacho Abdul Swamad Nasir yes erokamano ahinya ingeni gima Jacob wacho ni ingeni kata mana kaluo kocha be aneno ka chal ka gima liet mar siasa temo jimbore kaluo koda weche mag duond buche mag siasa gitimo okangeni en dhok mane ma joma tindo nyalo winjo mondo githegre kod weche makoko kaka Jacob ne temo lero ni wano nyalo nyiso vijende ni wano sebede siasa ni inyalo paro ni an achung' kom 2013 to kendo kana chung' ndalo cha achung' gi ODM kendo asegorane kata ndalo NASA an mana Secretary General man NASA Young Tax tanya nyiso vijende ni joma wuok oko ni support jo siasa ni gin ga oko vijende mang'eny osetho to kendo tho to jo siasa go boko care. In fact, samithono gin ginyalo biro to gimosu gibira liel kanyo gigolo kata 100,000 kende. Iketo ni no simana dhi kamano. Koro kik iketri gimoro mibiro tho nikech siasa ok en mar wach tho gingima siasa en gima kalo. Sani igni abich ki ji manyo kom. Koro sani tinde ji osechanuka, ji tinde riek. Siasa masani en siasa mar ng'ama biro konyi. Winjo gima wacho no tiwe to jomoko mabiro kaka security waseneno kata vijende mang'eny yudo ka liere gari. Inyalo Jacob ni kan tienda loma notimo by election kijana moro maber no bukoro dhi liere gache ja siasa to ogoy mano kumbo gi security to lwar mane ndara to kaka gari onyone koro nitie gik moko wanyiso vijende ni kata u support ngato kikiringi dhi kanyo nikech wan wasebede siasa mag gik moko atim wan wang'iyo sera mar ngato kendo wa support gi maber nwa nikech sani king'iyo en ngimawa gi ngima nyithindwa mwango gi ngima mar jo family wa iyudo ka vijende mang'eny sani onge pesa onge kata nyombo gi nyanyombo kinyiso wach nyombo ok obitero kata chiaye kamoro nikech onge pesa iyudo kata nyiri mang'eny tindo kinya lielo mana wigi ok nya suko wigi nikech onge pesa koro sani vijendo ng'i gima biro konyi nikech kiyiero ng'ama biro konyi to ng'ama biro konyi na ema biro loko ngimani en ng'ama nyalo tero ne barupegi to miyi tich kata nyalo konyi ok ng'ama biro biro ni vijende biuru riure uru dhugo ng'ane mago siasa makikwa donje kendo wawe kabisa erokamano siasa iwacho kanyo ni siasa mar sera be joma chung' laro kom mar ten piny Kenya be nigi sera nikech ng'ato ng'ise eto machoka ni gima medo nyao kendo muoro e kijende matindo en samoro ng'ato refer to candidate mare gi nying moro magalagala mdo vitende Dawidi kuom rang'isi ing'eni iyenyo kata ing'eni siasa opogore ludo nitie siasa maludo ich but ing'eni joma chung' kata kaka koro president joma chung' president ing'eni siasa mag ayany to nitie mago to timore kata mana Amerika kuonde moko nikech ok waluonge gi ayany iluongo ni golo wadu rangi iracho nyinge koro racho nying ni en gima normal iyudo kata ndalo cha Uhuru Kenyatta ne wuoyo marach kuom Jakom ne wuoyo kuom Uhuru marach wacho ni macha janyasore ne gi wuoyo maricho but pod gin gosiepe in fact joma malo ka gin ka ginyalo wacho weche maricho go ka giromo gotieno giro waneno gi giromo kendo gimadho chai giwacho no mera kawuono na rodhi lakini weekend waromo to in ng'ama ne piny kacha cha vijende ni in gima wacho marachno in imake chunyi idhi go ng'ato nikech gimikia jogi go siasa iluongo ni en art mar science maji nyaka imanyo gine ma githujo piny githujo matindo gi weche magi wacho go nyalo ludo e ng'ato mondo tim gimoro ma ok owinjore Jacob aparo ni jowa matindo aparo ni level mar understanding ni jowa kaka joma tindo mapok obede siasa ahinya ema paro ni nok wan kaka wan koro jok mosebede siasa ni kendo waseringo ndalo ma piny tek kabisa wang'eyo kendo waelewa ni kaneno ka Raila Amolo Odinga chung' e podium owacho kaka Ruto sekwalo kaka weche mang'eny to ok onegi kawe so personal ok onegi kawe ka gima gino en giri kabisa ok ikete chunyi onego bed ni jowa matindo elewa ni sama ng'aja siasa chung' no wuoyo nyako rach nying ng'ane cha mondo yere to ng'ama chielo be kango biro ebe nyako rach nying mondo wuoyo nyorocha mondo yere koro miwa nego wakaw siasa kamano nikech bang' go siasa duto anyalo nyisi ni kata mana ko jok malaro president William Ruto to Raila Odinga jogi gin jokenya ng'ata chiel ema biro bedo president in 2022 to ng'ata chiel biro bedo no lose to ng'amo lose no kubidaro de dak Tanzania nikech koro lose ng'amo win president bok bi wek tero pesa gero barabara Eldoret kata gero barabara Nyanza nikech no win president nyaka wang'e ni siasa en mana competition en mana piem
bang piem no nitie ngima omiyo jowa matindo ong'e ni siasa en mana piem wapima piema to ka siasa rumo dwe mar 8 kadhi rumo kae tarik 9 oselando wajumbe to oselando MCS to kinyne tilando president then ji oweyo siasa kendo higni 5 koro ji tiyo omiyo an gima nyalo kwayo joma tindo ng'i jatelo manyalo loko ngimani ng'i jatelo manyalo manigi sera manyalo nyisi gimo dhi timo ba kiyiere kikete telo e higni 5 kik idhir jatelo ni nekech 50 momiyi samoro inyalo misi kata mana siling 1,000 ni dhi go ng'ane to kidhi kanyo tiyudo ka ng'ane be noikore gi vijende moko to goyi makoro kitiri osiptal to bilo chopo 100,000 koro kata 1,100 mane jasiasa micha koro konyi seche go jasiasa lok dwa winji kata simbi oko maki nikech nyadi mang'eny wang'eyo ni vijende mitiyogo gi ok girum ga gi jasiasa matiyo kodgi no wang gi wang itiyo gi ng'ama chielo ema tero negi pesa koro gin gidhi kuchocho jasiasa chato kiagi nikech ng'ama noromo kodgi cha ne mana jalwet jasiasa sama osego ng'ato motero ng'ato hospital jasiasa cha ukia ibo kang nene kanyo omiyo vijende wanyaka watang to kendo nyaka wabed jomo bolore maluwo mana sera mar jasiasa usiku kamano medan neka pokodhi agenda makawuono example maber manada pimo go wach siasa ni ochalo samo yudo nyako majaber to un yawuoyi 2 kata yawuoyi 3 tu sero nyako ni tingene samo wacho ni Jacob dware tamba dware ingene nyaka dhi rach nying Jacob kuom nyako cha nyaka ni Jacob no jakuo Jacob no en gi nyiri mang'eny koro mondo nyako choera lakini sama nyako chosera ma se pangarus Jacob buro mosa onyisa ni to baba ibita kiseyude awuoro to mosa tembo bira rusno onge dhawo mantie kanyo okinya nego wadu nikech gima kamano koro mane siasa mane science mar siasa koro ji onego ng'e kamano ken dhawo ni kawuono ji gore kendo ji gore kane mano gima onge kabisa iro kamano nyakurom gajwang wach mangima kabisa gi wuto na gima bende wigi otimo jere odhiambo kawuono gitemo kolonwa weche duto motimore paw siasa ka endi Jacob wach mar onge mar jatendie Radis Magazimio ang'eni kawuono nyo en gi jakom Raila Amolo Odinga Turkana County juma manok mokalo chien jo Kenya Kwanza mane wan gode set kan openjo ni to mara ng'omio Kalonzo Musyoka okuth kod jakom ero kamano vioje aparo ni jatenda no olando kendo nowacho ni ene Azimio One Kenya Coalition to kendo nowacho inyalo paro diri mano obet kago kango to gi Umulo Junior komulo wacho propaganda ni Azimio en Azimio la umoja ma One Kenya ok bibet kuom Azimio to nanyise ni Azimio biro bedo register kaka Azimio One Kenya Coalition ko kawuono nyalo yie koda ni nyoro ne otergi ne makoro Azimio koro en Azimio One Kenya Coalition to jatenda no wacho ni odwa support Raila mar adek maonge condition tingeni seche moko jatend ogai mar ODM Raila Amolo Odinga nyalo bedo gi chenro mage to okochuno ni kamora mora modhi ni bing ni gine coalition ni nyaka gibet kawuono ni neno ka president ne pipeline to Raila gi Kalonzo ne ni Turkana gi Martha Karua gini okinyal wacho kasa ni kuribule ni tangomio president chao ka kinyo kineno president kamoro to wacho to ka president dongene patron mar Azimio tangomio kwanene functions ma jakom dhiegi okingeni den penjo mane gedore nikech nyaka ne girom Jakaranda yes okosebir kon kinene ko wuotho gi team mar Raila Amolo Odinga yorgo campaign koro mano kelo penjo mang'eny malodwo avio je yakono jowinjowa ni bang' mo ya Jakaranda koso no rito mondo ket koke mondo bed Azimio la umoja One Kenya bang' mo ya Jakaranda jakom no ringo dioko to sama jakom no ringo dioko apa ni wane mane watimo rally tarakani pika to gi gine ne wan gi Kanu to gi Wiper ne watimo on behalf of jakom then wajumbe mag ODM ne timo rallies Nairobi ka Azimio omiyo en gi marach kinyalo wacho kata ku jopiny nyalo penjo ni to Kalonzo dagine to Kalonzo sebedo kata ka romo kata nyocha kae uneno ko ukelo party mar Jimmy Kibakicha be odonji Azimio nitire roles mangato kangato play to gima be nyaka wayiego ne jakom Raila Amolo Odinga to en goteku mamalo koro ing'eno jakom kamoro samoro kadhi kamoro to nyaka jopiny ng'e nikech oteku mare ing'eni jakom ni goteku ineno kata wach mano obaye gi kidi koro Eldoret ineno kaka wachno omako chuny oganda makata president kawuono neno ka wacho ni to koro debe ni kidi no goyo jakom Raila baba
sani bede ko kata mtu ni ringe gine ka en gima dier ni Raila to kiwango ne kata party leader na oingo kiwango mar kata mana William Ruto gine makore lero sani kasore malichi Raila sa bedo ngat moro makoro en onego be maisha de ngiya kata mulo gine gi kanie Kenya kwanza ka to gipenjo ga seche moko ni to be Raila ngema ni to en kanye ka wulo ni they have to know ka ogingeyo to ginyalo poka kata ni gi campaign wasigishu to ko pinyo ni no ene kimo ginyal duo kimo magano se ero kama omulo ine mani penjo ne e penjo makora penjo Jacob ne ingene penjo Jacob to Jacob okduok penjo mi penjo to ingene sama ncha giwacho na jam diambo koro ka uno gingena wacha dir nikech ingene wan jogo se sign documents ma they are par Jacob nigi peke na urumia na Jacob Mugika Dike jogo se sign kingiyo kane gino One Kenya Alliance negi One Kenya Alliance negi sign document mokwongo ilongo ni deeds of assignment gi sign machielo kendo gi sign kanye jogo NDC mar jo ODM nika sani koro gi sign mo ngi gimiyo gitimo kamano nikech mokwongo Kalonzo ko believe kuom Jakom ongeni no luwoke namba 2 Kalonzo nchadwani mondo gini okete e document nikech ngeni kane gi sign document mogik coalition mogik kakoro pod gin gi Martha Karua gine negi keto clause chapter more coalition no mawacho niya kopo ni ngata chielo wuok mo ndiko ne register of political parties mano nyiso ni coalition obedo dissolved kopo ni ngata chielo ko biro kata kopo ni jogo join Azimio coalition no collapse mantini coalition okoro onge but manyo nying na One Kenya Alliance no okrach kokete ni Azimio One Kenya Alliance gimo miyo kete kamano na nyiso maber ni Kalonzo ne bagen Owacho ni an mai kiwango magi gik maketo ne Jakom e mesa makoko nyal timo to kanyal join mane mineno kancha Jakom campaign kende kapo ni Jakom cha ni loka giromo gi Uhuru Kenyatta gi Gideon Moi magi gik mane gi discuss to giwacho ni wan gi moda timo ne Jakom ni nyaka oyie mondiknwa gigi maji ndikre ni Azimio One Kenya Alliance coalition manyiso ni koro wariwo to ginene kom nyaluo mancha nyisija to kom nyaluo no mano gima giwinjore ni sirikal nyaka gipogi to gimiya urumia na Jakom nikech ka opog sirikal kaka iwach ni 33 man chenyisino Kalonzo en 33 kaka One Kenya Alliance gin maber mugik Uhuru Kenyatta gi 33 no kaka Jubilee gin maber mugik Jakom 33 momiya ni emoda pogo gi jo Coast emoda pogo gi jo Kajiado oda pogo go Paranya oda pogo gi joge ma support man go koni ingene no gi modhi yudo kar mana Luo Nyanza onge gi madhi yudo koro yudo ka Kalonzo kancha pok giwinjore en chogo mana balmos njo gidhi e campaign nikech en cho ngene magi jo nyise ni giliere kod Jakom gimiyo Jakom tij matek koro ngene ncha girito ni nyaka wasign to gimwange ne gi sign sani ne gi sign koro gi wacho ni Azimio One Kenya Alliance details mapogi golo nikech an ngena wacha diro kadwar yambo to details opodwa ma ne gi wacho intention yani giketo intention margi mar deposit pogi tero gino register political mondo bed register but ne gisewinjore pogo government ma 33 but gima koro pogi winjore ma pod giwuoe sani en deputy no wasenge ni wuok Kalonzo nyalo yude koro ngene kai ma pod gigoe ni deputy ni en Kalonzo kozen Martha Karua mane kama pod gi negotiate but gimiyo Jakom tich matek nikech no ka koro ne giduogo koro gi campaign ka coalition gini en mana mar kombe pogo kombe ok en mar jopiny en mana pogo jo me amenyisi ni kopo ni Jakom oyudo telo kaka president kopo no yude maka wan kaka Kenya kwanza wan gi confidence ni wayude kopo ni Jakom oyude to Jakom anyisi no nyako oyua Ruto kuome nikech koko yuae to sirikal no dhi bedo ne matek ok odhi rule government no nikech iyudo ni sani kaka ODM giketo village parties kuonde mopogore mondo tieko ODM kiyudo Nyanza direct ticket cha dhi tieko ODM koro ng'eni ODM Jakom dhi bedo gi kombe matin to joka Jubilee KDAP parties moko go dhi bedo parliament to gidhi frustrate agenda ma Jakom dhi bedo kidhi ng'iyo cabinet nikech kopo ni jogo dhi opogo cabinet 23 parties mani kaini kwisha onge gima gitimo koro nyiso niya siasa ka onge adui siasa ka en poden gin together koro mane menyisi ni Jakom nigi tich matek kendo wan kaka Kenya kwanza waurumia ne nikech jogi owuok oko ni koro gin pogo kombe gin wajo piny ogingi to gimogo ne goero kamano ni notiyo mariek no wuoyo gi ker ne o reduce wach mbolea
masani at least kata mama wano gocho na ni mbolea koro ni piny to mane gima wanyiso ker ni mondo wuogo oko no dhi campaign ne jakom kata no timo magi gik monego be no timo kaka no reduce mbolea cha otiek wach fuel sani onge mafuta sani jiyo kano gari yo onge mafuta doge flag bearer maru dong ni serikal wano wanyiso ni serikal no wene jakom gi Uhuru Kenyatta wan serikal to ayene gi chon igni angwen mokalo go eme on chokal chowo sewe gi kan chage go BBI ni donge makoro no chiko to wadi mana ngeno de wacho Jacob ero kamano Jacob bioje wan wach makacha inya kinyalo yie no mulo riamba na jowinjo TV kama mokwongo mulo wacho ni ati ni jakom ODM dhi rumo nekech gichiwo direct ticket nyoro in kod han ni waneno ka Ruto chung ochoko jo Kirinyaga tete malaro komo keto karenka konyiso kijana mo mathi ma 30 years old ja no way or stop or harase ni owene ochune gi thuon ni owene jaduong cha mondo dhi la senate ma Kirinyaga ngirishi binge kaka negative kod an wangeyo mi campaign kata mana malaro nomination ni samoko jomoko wita ngimagi jigore kendo bedo gi weche mang'eny kabisa to mondo mi avoid division cha emo mine no ka parties no biro gigi moro makata gen gitimo njonchi neno the other day ka ANC mabe en strategist ANC no oluongo Malala to luongo Boni Kalwale to gi dress down Boni Kalwale gi kon Boni Kalwale no mera ini ti koro kinyalo bet governor in doge senate de bodhi kama jodongo bodhe koro Malala gi keto ni ditima di bedo governor mano consensus ko so nyicha gitimo nomination onyalo confirm no ka ni nyocha Kakamega nyocha gisitimo nomination momiyo nyocha gi declare Malala kaka gubernatorial candidate gi NC ticket omiyo mulo weriambo ne jokenya ado wacho kendo ka ne jatend piny wacho migosi Uhuru Kenyatta no se wacho kawuono kuchung ko ya pipeline no wacho ni mafuta to nigi problem kata Suluhu Hassan ne wuoyo ani ngina ngiyo nyaka weche ngini wacho mulo ni en ngat moro ma en Kenya kwanza no kende emuketo gi documents moko mari gi ni office gi kaya cha koro ngiyo ni mano advice to an kaka national youth leader ma wiper angiyo ga nyaka weche matimore pinje maoko na neno Suluhu Hassan president ma Tanzania ka wacho kunyiso jo Tanzania gimomiyo mafuta olal nikech problem matimore between Russia to gi Ukraine omiyo kata mana jatend piny Kenya migosi Uhuru Kenyatta no wuoyo kawo no wacho ni nitie pesa moro ma gidhi golo this week mondo miyo sort out issue ma mafuta na mondo mafuta bedi to issue ma mafuta ni en problem moko nego watigo sani kaka weche mag siasa tiko de yor siasa tiko de yor siasa onego wanyis jo winjowa kendo wanyis jo Kenya ni mafuta shida mar mafuta sani en gima obedo e piny mangima omiyo nyaka wami jo tendwa thuolo mar manyo yo maginyalo loso go weche erokamano nya sa en 2:20 mar odhiambo makawuono nyakon mwajwang inyalo orna ote mari kaide na mar 2-6-3-0 an kod ote wacho ni chenro mar Ratil mora kan la kisa Nairobi kaide. My humble request to all our politicians to weigh their words appropriately when addressing the public during this period of campaign. Tongue is a small limb and if not controlled it can be dangerous. Joe Dundu mtu mkubwa saa ndogo from Lakisama wacho kama ne ote Marekani. Wacho ni siasa mekwa nyaka ber motang gikidho ma gipuso e dhogi. Wacho kanyo ni lep en fundi matin kendo moda kama kier. Seche moko nyalo puso weche moko ma nyalo hinyo Kenya mangima. Fedika Bonjo gimang'eyo ni ODM to dhi inyore nikech wa direct nomination ni endi omulo wacho nonsense owuok ke studio kanyo. Maka juma awuoro mulo ni dongen ja ODM to noringo nango. Daftali oko kani uradi awacho ni waweuru DCI utim tijgi kikwa wuonde ni wang'eyo joma ne oloso monj mande Raila Amolo Odinga to kata kamano weche makoko okosebedo kabera ahinya. DCI wafanyi kazi yao, asante sana. Nyakoro Mwajwang tieng changwen doma Supreme Court ne ong'ado bura kendo wito oko chenro mar BBI chenro mabende nitiere kod fundi mopogore. Kawuono endi bende wabro nono wach ni endi kabro chako kodi Omulo Junior. Jaloch e wach mar ng'eto ma chieng' Thursday nen ng'a? Kapok aduoki nitie gima da wacho ma Jacob wacho ni wariambo. Ng'eni strategy opogore. To an kaka director ma strategy e chamowa an gima ng'eyo ni gimiluongo ni political strategic approach. Wach Kalwale gi Malala gin ji ariyo. Wan wang'eyo ko mantie ji ariyo kende mane wanya build consensus. Kama nitie ji mokalo ariyo onge kaka inyalo timo consensus. To ineno kaka kuonde machalo Mabei, kuonde machalo Siaya, mago kuonde man ji 10, ji 5, ji 6.
macha stronghold iye ne ye ji to go kura ngamo loyo to loyo nikech aneno ka ODM nigi luongo ni digital kama koro ne gidok technology ma ji nyalo go kura ke digital koro ne giwa watu ji gore koro ma kikwa wach ni gitimo na jopiny maber ke jopiny manyaka yier mar ariyo wach mafuta nikech ado puonjo Jacob wano kogol mafuta Russia kopo ni Russia ne affect economy mar world no all the affect in terms of dollars mane miyo sani fuel onge lakini bech mafuta komedore koro treasury ema pokogolo pesa poko chulo gowi ema joko mafuta mar mondo mafuta bika koro ker Uhuru Kenyatta gologola pesa mondo chul mondo mafuta kaka ne giswacho ni gidhigolo treasury ugol pesa no gichul subsidiary budgetary mondo mafuta bi mondo jiyud mafuta kaduoko kuom wach ni kana wach BBI wan wamor kaka Kenya Kwanza nwamor kabisa nikech wan wasewuok oko ne wasewacho ni BBI ni gimarach gima ne ok ni rach in totality but wan wang'e gik moko ariyo mokwongo nobiro samarach sama jo Kenya inyore bech chiemo ni malo ji onge tich nitie gik monego bed ni timore economy ne rach debt mar Kenya gowi mar Kenya ne ni malo namba ariyo nwang'eyo ni BBI ni ne dhi kelo kombe mopogore mane kaka joma ne diro BBI ni ne dwaro ni kombe gi create prime minister gi create deputy prime minister kuonde mopogore koro miyo nwapinge koro ka ne jogo chake kot mokwongo mapiny gibiro kot madiere gi kot mamalo to kot ne owite wan kaka jo Kenya wa mor nikech mokwongo wafwenyo ni kare kot gi gin independent gin kot mochung kendgi kendo onge ng'ama nyalo influence gi nyocha nchipenjo wani ka ni ker nigi mbi moro amora e siasa mar jakom to nyicha nyisi maber ni wach ma deep state gi system ok dhi konyo nikech ker onge kaka de nigi teko do influence judiciary but koro ka judiciary no setame don't give it doctrine ma separation of power to the independence ma judiciary koro nyiso wani judiciary no en gimonya believe kuome mar ariyo BBI ni no chako pinge nikech iyudo ka sani nyejo Azimio wacho ni gin ka giyudo kom document mane jatendi be ne oyore nyaka buche Bomas wan wadhi kendo nan kode nan gi Musalia Mudavadi mokero nyaka koke wan kode to kano wadhi e duol mane giloso mane ji tere pachgi nwandiko nti gik mane watamore mokwongo nwatamore wacho ombudsman ma judiciary yes. Mano nwatamore nwandiko kendo nti areas mane watamore nwatamore wach mar pogo mar pogo piny ma constituency nikech wacho ni mano wach mar IBC nwatamore wach mar ginane pesa mane dhi kaka iluongo ni one man one vote one shilling keji yudo ka kuonde moko ntie maji ng'eny ti kuonde maji tin koro formula no ok dhi favor jomoko koro ntie gik mane biro go maber mane watamore koro signing no nwanyiso jogo ni one together even though ni gini ne rach ok obiro seche maber but nikech oriwo jo Kenya te emiyo nwandikore but chunywa wan wuon watamore nikech nobiro seche marach emiyo Musalia nowuok oko kane wuoyo wach economy wacho ni economy sani rach ker Uhuru Kenyatta address wach economy nikech wadwa ni mondo Kenya otingre malo wach economy koro wach BBI kaka no diro oko no wamor kabisa to gimobwogo wasani ni jo Azimio en jo Kenya Kwanza koso ja Kenya koso jo Kenya te lakini jo Kenya te win nikech yudo kata side gi onyisgi wach moro miwacho ni basic structure mano gol doctrine cha mano gol oko cha ingeni koro dhimiyo ni ginya okel procedure maber ma sani ng'ama dwaro wach mar BBI madwaro wach chenjo katiba nyalo yudo thuolo mar chenjo katiba lakini gima gendo gitimo maber nikech gitamore ni ker Uhuru Kenyatta kata ker moro amora mabubede loch ok nyal biro gi paro mar chenjo katiba koro japiny matin ema nigi paro mar chenjo katiba koro mano to lakini wan mowin mogik nikech gimomoro ni sani BBI nok ber ne Kenya kendo mane gima nyalo wacho waduoki mana chien ene okang mane jatendi no kwede wach mar BBI ni oking'e ni ndalo mane itimo public participation mane itimo submission ne task force cha to mano gima ne koto uwinjore maber ni public participation notim to ndalo cha noluong political parties te mopogore ma wan kaka wani NC nwaloso document wa mano watero KICC mano watero ne Haji mano senindo cha to nitie gik mano wacho maber ni onego be ni iloso
to nitie gik ma wacho maber ni nego bed ni lose od bura. Nitie gik moko nego bed ni rito BBI mondo kal. Mokwongo kaka wach 30%, 35% monego bed ni dhi e county. Ng'eni sani loch gorruok mane ogo mano chenjo katiba nokelo gimiluongo ni devolution. Weche mag county ni sani ok ochuno ni nyaka warit ker mamalo. Wan kaka counties onego bed ni pesa moyudo cha ema waloso go counties wa. Koro mano nowacho niya e weche mag 30% sani inyalo time od bura. Ok ochuno ni nyaka rit mondo katiba change. Sani inyalo handshake kaka Uhuru Kenyatta gore gi jakom MPs magin gote. Nyalo riwore to kelo sheria mar keto medo pesa ni 35%. Sani ne budget olosi no giwuoye wach 35% no. Namba 2, wach mag tax holiday. Tax holiday inyalo kel sheria parliament manyalo chenjo sheria mag tax sani kaka iyudo ka weche mag usuru ni malo manyalo inyalo lose e parliament. Koro tie weche moko minyalo lose od bura. Ok ochuno ni nyaka machoki tire weche moko mane un kaka jo ANC no yiero gi chendo mar BBI ni. Yes. Bakwan tire kuonde moko mane un watamore. Yes. To jatini no kete koke mar podho the final document mar BBI. Yes. Kaka koro riwruok mar Kenya. Nikech iwacho ni koro katiba ne kaka nobiro nyaka nwariwre gi jo Kenya te. E wach mar sidhelwen. Ne proposal nen mar expanded executive wan gi wan office mar prime minister gi jolupne ariyo. Be mano jatindi bende at any point nopengo? Mano nwapengo kabisa. Nikech siasa masani gikone no kete koke. Siasa masani mago gik mananyisi ni e weche mane watamore. Nikech anyisi ni par wacho ni BBI ber, nitie gik maber to nitie gik marach. Mano gima wandiko. Kata no asai ne to no winjore nitie gik maber, nitie gik maricho. Wach mar pogo loch mag pogo kombe mano watamore nikech waneno niya kopo ne wadwa riwo jo Kenya ok wanyal riwo jo Kenya ni wamiyo ng'ane prime minister ng'ane wamiyo deputy ng'ane wamiyo imiyo yudo kaka wan Kenya kwanza pok wawuoye wan iseneno kan onge document mwase sign onge coalition document mwase bedo piny mineno kama Musalia okaw kalam Ruto okaw kalam Wetangula okaw kalam gini seneno Azimio ka kech Azimio ka gin gi sign document madhi bana par nikech gin magidich gi kombe. To kombe no wan watamore nikech sani wan wang'iyo economy mar Kenya. Jo Kenya kaka jo piny shida magin go en shida mar tich, en shida mar pi, en shida mar loko hala, en shida mar gik moko ma sani bechgi ni malo. Sani kata jo SDM machamo chapat ok nyal chamo chapat nikech mogo mar chapat ni malo. Chapat dongi ji chamo te. Aja SDM ya wacha kama. Kapo wakaw yweyo mar mi thuond weche malak sadek kodhi ma kawuono. Jacob omulo wacho ni chal ka gima onge jaloch e ng'eto mar Supreme Court wach mar BBI ni ndi kami betie no kaka joma ne dhiro wach mar BBI ni jaloch en ng'awa? Anyalo wacho ni jo Kenya noloyo because ing'eni wach moro motudore gi katiba. Supreme Court ng'ata onego ng'e ni Supreme Court en do maduong' mogik magi wachono inyalo tigo kendo in future ndalo mabiro mbele kaka reference. Omiyo kane ng'iyo judgment mar the Supreme Court anadwa nyiso jowinjowa ni gima nomiyo President Uhuru Kenyatta through Attorney General kokalo kuom Attorney General notero BBI appeal Supreme Court nok en ni mondo gi overturn kata gi yud decision maber ni BBI dhi mbele. But ne gidwaro ng'eyo weche moko ariyo kuom BBI. Ing'eni Court of Appeal no wacho ni president nyalo bedo charged kata ka en pod en tich. Ma judgment no dewe kamano. Dewo biro tiko de ndalo mambele mar charge mar tero president do ni nikech no dhi bedo kaka president mano bedo set gi Court of Appeal. Omiyo ne nitiere dwaro mar mondo Attorney General ne dhi do mamalo mar Supreme Court mondo dhi yud interpretation ni to president be nigi immunity koso nyalo bedo tried kata charged sama pod en telo kaka Court of Appeal wacho. Mano ne wach mokwongo. Wach namba 2 mane joka ne manyo tiende ni to public participation mane Court of Appeal wacho ni there was no sufficient ne onge public participation moromo. Be en adier be Supreme Court nyalo find out ni ne en adier. To ni neno ka Supreme Court no wacho ni president nigi immunity ok nyal tere do ndalo ma pod en office. Omiyo mana nyalo wacho ni jo Kenya no loyo
Nikech koro jo Kenya ng'eyo ni sama president nitie office to president nigi immunity nyako yae tich koka ng'ato nyalo wacho ni president kane nie tich notimo gima chalo kama koro wadwa ni mondo watere mondo dhi o answer the charges. Wach mar ariyo ni neno ka dono wacho ni public participation notimore maber. Judges go teno yie. Omiyo gima do wacho ne jo Kenya e wach mar BBI gima nogoyo BBI piny ne en mana ni nobedo initiated gi president. Donge mana jal bucha de kende kuma abiro ka mano yie ni public participation notima ber. Ang'wen nodagi ni nokotime yo muinjore. Jal buche mag Supreme Court no yie te. Gima ne gidagi ne gin gik mokari. Gima ne gidagi mokwongo ne en ni president emano initiate BBI which is unconstitutional. Ko president okonego beni initiate BBI. Number 2 mane gidagi ni constituency allocation mar constituency ok nyalo tim gi ng'ata mopogore gi IBC. Mano kende weche ariyo mane gidagi kuom weche abiriyo. Weche abich modong ne giyie ni IBC na nigi quorum moromo sama ne gi verify signature. Ne giyie ni BBI participation notimore maber. Mano ne giyiego. Iwinjo? Ne giyie kendo gi wach moro ni president ok nyalo bedo charge sama en tich. President nyalo mana bedo charge en gi immunity nyako tiek tich koko nyalo bedo charge. Omiyo sani ko anyalo nyisi BOJ ni kapo nono ni yiero serum. To ja Kenya moro nyalo kawo BBI chaka kinene encha. To initiate to bro kalo the test of time nikech koro constituency delimitation mar constituency no ema koro iwe ni IBC to chiwo proposal mar constituencies mondo go beni medo ti insert BBI kanyo. Kasto ja Kenya no dhi mbele gi BBI ma BBI kanyo. Ero kamano waduogo omulo kachiel kod Jacob waduogo omulo kachiel kod Jacob public participation ka to pod ne chendo matin kada mana Chief Justice Masani no wacho ni ne okotim maber kada mana Justice iluongo ni Justice Mohamed Ibrahim gi Smokin Wanjala kod William Ouko nyakor Ngajwang gin jwal buche ang'wen kuma berio mane wacho ni ne okotime yo muinjore nyakor mokelo kod ng'eto mane Supreme Court nogolo chieng' Thursday juma korumo kawuono ndi wayudo thuond weche elaksa dek mamidhi makawuono med mana kete ka med mana oro ote magi kaindi chenro mari Ratil omoke oliel ka waduogo nyakor Ngajwang iparo ni jaloch ng'eto ni endi nen ng'a en ja Kenya koso ne en Kenya koso ne en kweth mane pingo chenro mar BBI koso ne en kweth mane siro chenro mar BBI kete mana ka Ka idwaro yiero ngwacho, many ngwacho motegno kendo mochwiny. Kik ibed gi rangi maricho kendo kik iyier ngwacho mosebarore. With the standard gauge railways, experience the wild and beautiful Kenya at the comfort of your seat through leisure travel. Beyond that, the Kenya Railways is mindful of building lasting memories by unblocking potential and simulating economic growth. Thus, we are on track to creating new opportunities, to enhancing regional trade, to reviving marine transport, to supporting small businesses, to providing world-class training, and to creating efficient commuter transport. All of these align with His Excellency Uhuru Kenyatta's role in the Vision 2030 and Big Four agenda. Kenya Railways, right on track. Zile statement tumepeana ni kulingana na yale tulisema kuanzia jana. Jod bura ma Kapsaret Oscar Sudi kod nyawadgi Masoi Caleb Kositanyi odadhogi ewi monj manyocho monjgo Raila Amolo Odinga Iten. Fanye siasa zetu kwa njia ya utulivu na ya uzima. Tusifanye siasa ya utoto. Jatenda piny Kenya Uhuru Kenyatta manotimo limbe Embakasi bure Nairobi okwedo monj manyocho monjgo jatend ODM Raila Amolo Odinga Iten. Johala makeo modhie pacho ka okone piny owacho ni okaoka mar reso midhiero manok mar mauta masani okwako piny Kenya.
Mano nyakoro ng'wajwang' wadonje tilo mogik mar Ratil odhiambo mano ma kawuono. Wadong' kod dakika manok ne 12 kaendi. Piny na omulo ni to Kenya kende ema pok ochulo pes mo. Tang'o miyo pinje duto ywak omulo owacho adieri. Machielo kaendi wacho ni maka juma nyisi omulo no lernwa ni documents ma osebedo kowacho ni gin 10 mane okete kognogi. Rose from Riyadh ni gin mage. Aito machielo kaendi bende wacho ni maka juma piny na omulo ni to economy mar Kenya no chako mana kethre ka Ruto no se resign bedo deputy president koso nang'o. To penjo kanyo ni pod enjoy the trappings of power koso nang'o. Maka juma oyawore. Penj na ja Wiper no ni to adieri makende Kalonzo Musyoka osebedo ka yuang'ich ne campaigns mag Migosi Raila Amolo Odinga. Kanyo to owere ndore. Machielo kaendi bende wacho ni maka juma which criteria and matrix does the party leaders use when giving direct party tickets to some aspirants? Anyanga from Rongo, okay. Wuod nyara mara pogi wacho kanyo ni pesa ema miyo kijende kelo koko e kinde ka kinde. Moro kaendi bende wacho ni maka juma siasa gi demokrasia mane jakom no kelo miyo tinde kada mane uto nage nyalo wuoyo motegno ka gin e kweth mag duond buche mag siasa mopogore opogore. Miyo jakom nyaka miluor kinde te. Erokamano maduong' ahinya. Maka juma oyawore nyinga en owuor pusi wuod karateng' Twitter handle kaendi wacho kanyo ni wachne omulo ni issue ne en process not substance. Okay. Amor gi twak and David ko jagod kwach. Machielo kaendi bende penjo ni to pina Jacob ni to be oneno ka Jacob dhi chuo gini ni mar e gwenge mag Lower Eastern ma Kalonzo Musyoka ni kod ngufu to Ngilu ywakore kendo Ngilu timo chingni kod governor Machakos kod governor Professor Kivutha Kipwana. Ma koro ngiso ni Kalonzo Musyoka onge kod ting kata pok mora mora ma onyalo konyo kod jakom koso nang'o. Maka joma mora nyagi twak ma odhiambo ma kawuono umoke kod liel nyinga en Job Awinda kani gwenge mag Kuria East kocha. Asante sana. Aito machielo kaendi mogik masomo kaendi wacho ni maka juma anang'e ni JALOCH en katiba mar piny Kenya kaka a civil society organization. Iwacho na kanyo ni wach mar public participation is key. Then wach mar doctrine structure monego bedi tiyo godo e lok katiba marwa ni nyaka koro to lu gima Supreme Court no wacho. Mar adek en ni president chal gima nitie kod immunity moro ok nyal donjne sama pod serve okil sama koro sewe to koro ng'ato nyalo donjne ng'ato penjo kaendi. Samo sewe koro en raia ma kawaida. En just an ordinary citizen. Koro kata kapo ni nitie gimoro manotimo dire mane pod en ker to koro inyalo tere go e do madonjne kendo mo answer charges. Lakini sama pod en tich to de wawe ruling mar high court to do biro inyo mbele nikech ni biro tiko de kaka president kaka reference. Okay. Kore mome aparo ni attorney general notimo gima ber mar di manyo interpretation Supreme Court. To wadwa moro kanyo pe ni ja Wiper Kalonzo Musyoka kako Ngilu gi Kibudha gi ngane koro se biro to koro Kalonzo nigi medango. Adwa nyise ni Kenya siasa mar Kenya ji nitie gimoro iluongo ni tribal kingpin. Jotend dhoudi ka dhoudi. Mane siasa mar Kenya. Omiyo Kalonzo no debe oko to koro kata kura mar Wakamba gi bedo ko jakom dhi yudo. To kendo ng'ato bo penjo kanto jakom be dhi loya die. Adwa paro ni kendo adwa nyise gi chira ahinya ni wabuoguru mana hoko joluo ka rombwa mondo wagoni Amolo kura nikech Amolo noyombo Ruto gi Uhuru Kenyatta ka giriwore 2017 makendo court maduong' piny ka mogik Supreme Court non nullify ka Ruto gini notemo kelo mchanganyiko matin. Omiyo sani jakom podo maintain strongholds ge mane nitie 2017 ka podo maintain gi. Ang'eno mulo bubiwo gi propaganda mar Western. To adwa wacho ni Western pod ni strongly behind jakom ma waweto kura matin to Western mag jo Bukusu. But kura mag jo Bukusu mwaweto mag Wetangula. Upenji wach Kalonzo weti Western. Wadhi replace gi jawinjo moro penyani to be jakom the way the yombo. Kura adwa wacho ni kura mane waweto mag jo Bukusu mag Wetangula. Wadhi replace gi kura mar Central Kenya nikech ng'eyo ni ndalo mang'eny jakom pok oyudo kura machal gi modho yudo wang'ni e Central Kenya. Omiyo adwa nyiso jawinjo wa ni jakom Raila Amolo Odinga wang'ni kapo ni ngima ma ukonegi kaka jomoko ne dwa goye gi kido thoch to jakom biro bedo president. Erokamano. Omulo nitie penjo ma jo pinyo penjo kaen mapiyo kapok
tieke twak mar BBI mane en twak makawuono ni makawuono ni gimanya an tije winjo mwacho na kwan ne document mokwongo party leader ne kaka Wiper no sign document gi Jubilee mar party mano post election post election Jacob Markan no sign agreement gi Jubilee mano kapo gi ware Kenya Kwanza kana wane Kenya Kwanza ka gi sign deeds of assignment mano kama koro Kalonzo Jirongo ne ntie Kalonzo ntie gi Martha Karua kane jo chama cha ilongo ne ntie moro ni Farmers Party jomoko be no chako duo kanyo ero gi moro mar David Ochieng no chako biro gi sign kendo document machielo mo coalition mare wogite kane giwuok kanyo gidhi NDC ma koro ne gi sign ma koro Kalonzo diro pache wacho ni en okia gima ne gi sign cha mano kendo another document no kwana document ginadi ma asekwano ni documents auchiel already makoro mara biriyo makoro ne gi sign ni Azimio wan Kenya la koro podo dia podo gi sign document koro apar mi wacho apar je manga ne do winjo apar mi wacho chagene ni koro awacho ni abira adek modongo gine mago gi sign saboro gi sign kumopo ma wato gine gi sign koro gine gi sign koro mane mo yiso ginia giwe weche mag sign gingi wach jo piny kendo jawinjo moro penjo wach mafuta to nyako ng'e ni wan mafuta okogol Russia kende ntie mafuta Kuwait ntie mafuta Nigeria ntie mafuta kuone mopogore koro gima ng'eyo nikech iyudo ka jomoko ni jine wuok sane dhi kawo mafuta Uganda ne cross border Busia kendo dhi yudo mafuta ntie Kenya ka gima ne ntie ni pesa treasury no kogolo pesa in fact joma miyoga mafuta no tamore golo mafuta nikech giwacho ni nyaka chul gi gopgi to president Ker Uhuru Kenyatta no siyie ni gidhi chulo pesa no so ka gichulo pesa no mafuta dhi biro nikech kopo ni Russia ne dhi affect wa gi wach mafuta to nyalo affect gimiluongo ni dollars wach dollar ma dhi malo to wach shilling Kenya shilling ne dhi malo bech mafuta de ni malo dola nguvu ne idho malo lakini kopime gi Kenya irokamano kata kamano lweny mar piny ma Russia omonjo godo Ukraine bende pod chando kaka Kenya ka mano mbolea no idho malo gima ng'eyo ni Russia supply maduong' ahinya ngano nitie ka sunflower nitie ka kod fertilizer wach chapat sani ni irokamano ahinya Jacob ilero kanyo ni chal ka gima jo Kenya gine winners wach mar BBI process ni endi to omulo ni wacho kanyo ni uno kun interested gi weche mag positions politically jomoko nego kwano ka wacho ni gini dino konyo kata moloyo kaka dokonyo Azimio la Umoja didi mar wach ni kanye nikech jatend ANC Musalia Mudavadi jo Western bro penje ni to igo namba die Kenya Kwanza ka what is in it for them backyard mare gima nyalo nyiso jo Kenya ok en ni namba di migoyo gimokwongo en adier ni ji nyaka riwre kendo riwruok ma ji riwore chalo kaka sami kendo uwinjoru gi nyako to seche mo winjoru no en winjruok mar chuny mar hera ok en winjruok mar ni nyaka ondiki gimoro koko nikech ng'ene ji tinde ndiko mana gik moko nikech jomoko osebedo ka luoko ji josiasa ng'ene seche moko jomoko luoko ji giduogo diro badgi but wan gima wang'iyo niya kopo ni wariwo government issues mag jopiny gik machando jopiny ema wada keto kaka priority but nitie kuonde ma katiba owacho ni nitie president nitie deputy nitie positions minyalo kel through parliament kaka for example chief minister parliament nyalo amua to wacho ni wa create position ma chief minister ngama koro chungne ministers te mano en position but gima sani ng'ato nyalo ng'iyo ni to kiwango mane mar government mimiyo kata koro kaka jatenda wan gima nyalo interest mwanyalo ng'iyo ok ni komo yudo to a government no eno yudo percentage adi a government mar Kenya Kwanza nikech ko pono negotiate percentage no kata wan bo wanyalo yudo kuonde moko jo piny mo support koro namba mugo no kata kwano mugo kaka jo Kenya Kwanza en ni interest mar ng'ato dhi bedo metna de sirkal interest mar ubiro kaka party koro pogruok mar government no mano tuntie lakini komni koro wacho ni nyaka miwa komni ni wane prime minister no mano tinde onge wan wang'iyo ni jopiny mokwongo ka gik machando gere kaka wanyalo konyo gi mondo yamina no sani wan obiro ni pesa mfukoni wadwa ng'iyo ni to gik mage mwanyalo miyo jopiny keto pesa mfuko but wach mag mowuok ukayanga ni jido pogo kombe mag otonge namba 2 VOJ ing'eni ni penjo question wach BBI to gima no ki penjo maler no ne gipenje niya
politically kisiasa BBI ni ere joma win to kisheria nikechadwa ni winja maber kisheria yani weche mag sheria abiro kanyo weche mag sheria jo Kenya win weche mag siasa mano wa win nikech mano to jogo lose jo ODM gi jo Azimio lose gimo miyo gi lose iyudo kancha gi wuok oko joma chala tuoli joma chalo Muradhe nago agogi kendo giwacho ni BBI onge ngama nyalo nyono BBI onge ngama BBI cannot be stopped to ni neno ka ginago ko mancha gi goyo no neno kwa deal kodgi kisiasa no wadilo kod mano gi lose nikech gin mancha gi support one cha watamore wach BBI doge jetene dogo keto koke ka ganisela motelo explain ni issues more kore kisiasa nyocha ene before Kenya kwanza bi nyocha ene kweth mar siru BBI gimo manyise ni gimo miyo no sign ni gini riwruok mar jo Kenya nikech interest mar Kenya first to nti gik mane wares nti gik mane wacho ni magi to watamore nti gik moko nyal konyowa mano ni sele ni no biro e time marach ma jo Kenya inyore weche mag erokamano koro e siasa mano wadil kendo ni ineno kasani en gi marach sana ni giwuok oko ni giwacho ni kopo ni giyudo government ni within 100 days ni reggae is coming back gino gingi ni jo Kenya ka to inyore kendo mane gima Jacob onego bedho nyis party leader gi niya en wachenjo katiba mokwongo sani ji inyore ikuong ng'iyo solution manyalo konyo jo Kenya namba 2 iyudo ka gitiyo gi pesa mang'eny bilion 20 ma gitiyo go ka iwacho wach reggae to bilion 20 ni nye giwacho ni gidwa miyo jo Kenya 6,000 to nja penjo gi ka ni 6,000 sani gine government Jacob muotho go Uhuru Kenyatta gimi wa deposit ka gimi wa miyo deposit ma 1,000 to wabo ng'eni kana 6,000 erokamano ahinya ka otemo ng'iyo gini yor siasa joloch e wach mar chenro mane do ng'ado oko ni endi gin jomagi VJ an kaka okila aparo ni an ang'iye kisheria nikech ka wadwa ng'iyo gik moko e yor siasa to wanyalo ketho Kenya Kenya kata mana siasa ma ji goyo nyaka ji goye kaluwore gi sheria mane momiyo no wacho kata ni koko mano timo gine ne rach omiyo ana wacho ni jo Kenya no wen kisheria to jo siasa to nyalo tiyo gi propaganda nikech kori nyalo neno mulo kanyo cha wan KICC mane pod gine Kenya kwanza ma pod party leader ne paro ni jatend piny owacho Uhuru Kenyatta ne biro unga lwedo kaka presidential candidate jatend omulo jatend party ma omulo no ringo KICC no mondo KICC go kinyi bi keto signature mare nikech no temo mondo please the president to sani ko gilokore magine makoro gigo BBI kaka BBI rash to gine man an ngama nyalo wacho ni ne genuine e wach mar BBI ni kata kapodo bedhe gi stand ne nikech siasa nyaka bed gi consistency jalup ker William Ruto no chako pingo BBI chakre ne omiyo en anyalo wacho ni sani kapo nono ni jine wacho ke siasa ngamo we to jatend ker no we nikech en no pinge chakre no chakre to jatend omulo mar NC to magi alokra magi mana jumiriambo moko makoro dojo ka jatend ker to koro gidwaro ga pension moro ma padei allowance ma padei omiyo nyaka sani koro giwacho weche maricho kuom BBI lakini adwa nyiso jo Kenya ni king'iyo Azimio One Kenya Coalition giuso sera jatend One Kenya kwanza sani king'iyo gi to gisiko mana ka gilamed sama mama gichunge wi podium ni giwuoyo to mana edha gik ma kero utimo kata gik ma itimo negi onge sera masani jo Kenya kwanza uso to samora mora ma ogai mar Azimio One Kenya wuoyo iwinjo ko wacho wach bar 6,000 to families maonge tich maonge yuto iyudo ko wacho wach mar free education from primary school nyaka university iyudo ko wacho wach mar babacare ma odhi kelo mondo families mok nyalo yudo NHIF obed protected weche mag thieth iyudo ka jatend Azimio wacho wach mar infrastructural development mondo mi ohala otimre maber regions gi iyudo ka jatend Azimio wacho wach mar ditieko corruption mondo pesa obed manyalo tiyo ne jopiny to jo Kenya kwanza ka gichung giwacho gimoro ni ideology moro ni pesa mfuko pesa mfukoni ni wakiek magibiro iparo na kanyo ni saa ng'adwa kae ni nyakoro mwajwang' saa 3 wadong' kod dakika maromo 9 kene nyakoro mwajwang' wach mari mogik omulo
gima nyalo wacho mogik ni Jacob be onego bed ng'ama genuine, ng'ama wacho adieri. En okil ma wiye riek, to nyaka ong'e ni Martha Karua ma gin go ni ema nchotero BBI court e linda katiba. Koro ing'e ne owuoye wach presidential candidate. Ok onyalo wacho ni wache keche Ruto, awuoye kech wan kaka Kenya Kwanza, ana wuoye lo Ruto gi Musalia. Kone mbo wuo wan kech ko wacho ni wach mag josiasa malokore, kare Martha Karua manotero wach ne court, kare to koro en ober moyo jo. Lo gima da wacho ne jopiny kada jothurwa ni sani wang'e wach sera. Sani e counties wa ema pesa bire. Kuyiero ng'ama rach, tung'e ni igni 10 kata igni 5 no, udhi ywak e chok. To kuyiero ng'ama ber, to un udhi yudo lokruok, nikech iyudo ka counties moko ger maber, kuonde moko chalo ma be pod dhok kwae, pod wacho ni umiyo ji ticket. Jako ng'i ng'ato maber kabisa. Erokamano ahinya. Vije adwa mana nyiso jowinjo wani wabeduru sa ndalo siasa ni wabeduru joma bolore, kendo ka ok iyie gi ja siasa moro to kik idhi kama intie mondo ikel koko. Be kendo kik wayie oti kodwa mar kelo koko kuonde mag siasa. Nikech bang' siasa nitie ngima ma pod jo Kenya nyaka dagi. Erokamano ahinya. Ka kamano nyakoro ngajwang' sa ong'adwa de wamor mar bedo kod yudhe moko kawuono chenro mar Ratil. Ok ang'e ni peko yiengore kon mane Kenya Kwanza koso Azimio la Umoja, yiero en mar nyakoro ngajwang'. To gima duong' ahinya en ni wayieuru gi sera mar ng'ato kichiko iti kiwinjo ni to mane monyong'i tigo mbulu kalo koda paro ma ng'ato nego. Samoro bende nyakoro ngajwang' kata mana kitelo mar kor gwenge igo jogi kogno tiyiero ng'ama winjore ming'eyo ni nyalo to mwandu ni obed ko mar MCA nyaka mar governor nyaka mar president ka achiel kod kombe duto mag siasa ma bende jilere. Ka kamano nyakoro ngajwang' teko mari ma in godo mar ombulu ti kode varie koriti makawuono chenro en mar Ratil. Odhiambo makawuono producer mara Ken Muga kod George Bati, asante sana ka achiel kod Jowa TX gi kamera men kaendi wagonero kamano mdunga nyaka achiel kod in bende japiny maneneno wa odhiambo makawuono. Bede kod kinde maber.